ringre apagachiel mabende noyudo masira mar apaya manobang' lori moro nochodo brege mage e kaunti ma Migori ma onego ji 11. Nyaka sani en alam mabende timore mane paw tuke ma Migori. Juma kinyalo mana winja nyaka sani alam makamano osechopo kanye? Erokamano Sharon, nawinji makare kabende sama wuoyi ni antie alap no maduong' mar Migori Stadium kama bende chuny oganda ntiere kod lit. Sama bende nyaka sani koro ringre mag jogo manowito ngimagi e masirano mar apaya manotimore e boma ma Migori tarik 8 mar dweni koro ikelo kae mondo koro timnegi alam. Kabende nyaka sama wuoyi ni waneno ka ringre maromo 4 osechopo kae kowuok e kar kano ringre. Kama bende geno ne nyaka sani ringre maromo 10 dhi chopo kae. Onego gibed 11 kata kamano achiel yando seiki e juma mokalo. Kabende geno ni kawuono ringre 10 dhi kel ka mabende jogo dana mopogore ma oting'o familia mag jogo manowito ngimagi, osiepe kaachiel kod wede mamoko bende dhi chopo e nyasi machal koda mae mondo koro gilam ne chunjegi mag jogo manowito ngimagi e masira ma kochni mar apaya. En nyasi ma bende obagi kod kaunti ma Migori. E kinde machuok mokalo yande ne kaunti ma Migori ne olando ni giketo omenda maromo milion 1 mar jolo familia ma bende yando owito osiepe kaachiel kod anyuolagi e masira machal koda mae. Kabende nyasi ma kawuono ni geno ne familia go duto bende jogi nowito ngimagi koro dhi chopo kae mondo koro yware. Adwa ni mondo utude achiel kachiel kod achiel kuom familia mag jogo mowito ngima mondo wang'e ni to e masira mar apaya ok en mana motimo Migori ka kende. Waneno kod chieng' manyo nitie masirano mar apaya e kinde mokalo machuok dhano osebedo ka wito ngimagi. En ang'o makel masira gi mag apaya? Tang'o mwanyalo timo kaka oganda mondo koro wageng' masira mag apaya gi mabende nyaka sani koro mayo oganda wedegi, mayo oganda osiepegi e piny Kenya mangima. Adwa ni chori machiegni ka mondo awuok ni machiegni. Adwa ni chakna gi nyingi tikona ni to iluongi ne ng'ato familia mari mane miwenye wito e masira machal koda mae to ngima osechalo nade nyaka nchi wito achiel ku familia mari? An gi nyinga iluonga ni Samuel Odhiambo Migore, kendo an achiel kuom joma nyo ajali manotimore Migori ka owito wadgi. Owadwa no iluongo ni Jojo Mieno, kendo ok en gima yot ahinya ne familia ka giwito ng'atgi mane ok agi expect nikech nyo en ng'ama pod tin mane ok wapano nego otho seche monego tono. Kendo wan kaka familia wawinjo malit kabisa nikech oweyo joute mon adek ma pod tindo. Samoro ok wang'eyo ni to ngima biro chalo kodgi nade kaachiel gi nyithindo monego bed ni dhi skul. Omiyo adwa na wuo kaluwore gi weche mag masira matimore e Kenya kata matimore e kauntis magwa. Agi osebedo kaluwore nikech samoro iyudo ka nderni molosi ok osebed kokete bumps mowinjore, to seche moko bende iyudo ka derepe mariembo ok gi-obey the traffic rules. And da kwayo mondo mi jo Kenya okaw seriousness mar weche mag transport kata jo traffic, nikech inyalo yudo adieri ka jo traffic ni e ndara to ichak yudo ka distance machiegni kodgi kanyo gari nege ji. Magi gik mosebedo ka timore. Waseneno kaka mana bang' mana ajali osetimore kata moro otimore Naivasha. Gin gik makuyo ji ahinya, to gigeri gitimore nikech samoro jo oko okaw seriousness e weche mag transport. Onego bed ni joma rito ndara kata mushika gi ndara onego bed ni ging'iyo rules mag ndara. Ka ng'ato riembo onego bed ni oriembo ka en ng'ama shoba ma ok omadho kata gimoro. Kendo sama ndara iriembe ji onego bed makini e ndara. Ndara be ok onego bed ni keto ji e bath nderni ka bede e bath ndara ni kata jomoko go ohala kaka wasebedo kwaneno e nderni ma Kenya kaeri. Ndara en kama onego bed ni obedo mana kama plain ma joma ko manyalo yudo thuolo mana mawuotho pe distance gi tiendegi. Koro miyo nadwa kwayo ni kaka migochwa ka waonge gi bypass, en ndara achiel, en highway achiel mo connect kodwa gi nchi ma jirani. To ka bet nonego bed ni iloso bypasses mang'eny Migori ka abot kata mana kuonde 3 ma ka nderni olo gari madongo maringo gi loko giluwo oko mar town to giwuok ka to gidonjo e main yod madhi kodwa e border mar Tanzania. To mago pok otimore nikech en ndara achiel, tiyudo ka ndara ni be ma ji opong'o. Koro daher mondo akwa ni gima osebedo ka timore ni osebedo ka otimore to ok en gima ber nikech de jowa ka watwa de koro nderni mag maisha ji ok lal kamano. Omiyo wagombo ni mondo Migori ko bed gi bypass 3 kata 2 manyalo yudo ka geche madongo koro ringo gi oko, to ndeche ma nomose manyalo ringe ndara kaeri ka to ji bedo makini ni kata ka ng'ato wuotho ndara en be onego bed ni ong'e maisha ne owe wuotha ka kata ng'ado mbara to ok ong'i koni gi koni. Mano e gima duong' mosebedo kamiyo gige timore. En mana about negligence mag jogewa mohusika gi weche mag transport e Kenya kaeri emomiyo tho mang'eny timore kamano. Awinjo kiwacho ni kaka Migori ka ntiere kaka johala mang'eny timo ohala e geng apaya. To in achiel kuom jatend johala matindo ayo maber ni atendgi. Un usetime ang'o nikech ji wacho ni de masira dinche timre chieng' ma chieng' chiro de ok obedo mayot. Un usetime ang'o kaka jotelo e weche mag timo ohala e bath apaya?
Erokamano ahinya nikech wasebedo kwawuoyo kata gi jogo maloko bath ndara ni ok en gima ber ahinya mondo ji oloke e ndara, en gima riski nikech sasa magari nyalo luso control to biro nego ji. Omiyo kata sama wawuoyo ni wasebedo gi meetings mwasewuoyo wadwa ni waklia ndara ma Migori ka mondo bed ni ndara kende kata mana geche ma drop ji kata ma pick ji kata moko mabedo parking onego bed ni gibedo gi designated areas monego bed ni keto gi mondo ndara donga ne ndara magari maringe no kata kiwuoth Migori ka iri kia bridge kata mana kia loka koni tinyalo neno ka gino nyalo neno nyaka kal kata mana college ka ndara ler. Mano nyalo konyo ji moloyo nikech ka ji ok nyal bedo ni gin be ging'e maisa magi to pod to maka gibiro bedo, but wasekawo efforts mondo mi wa clear everybody mondo wuoge ndara, ng'ato ok bi yiene mondo loke ndara. Wan kaka joma ochung' ne johala nyawa wasewuoyo gi various stakeholders ma usika gi weche mag transport ni ndara onego gol kabisa mondo dong' ndara kende ni geche maringe kende, momiyo karo ka ng'ato wuotho to nyalo neno ka en gima bere clear. Erokamano mano Migori bende nachiel kuom jogo ma owito familia margi mase manyotime e kaunti ni ma Migori ka bende nyaka sama wen chojo katen piny owacho mar kaunti be bencho selieko ne gintie kod chenro mar ng'e jogo matimo ohala e genga pa mduol mowuok Migori ka ochomo Isebania mondo gol gin nikech iwacho ni masira makalo kamoro de timre kaka chieng' chiro chieng' wuok ni kata tich abich ogan mathoth do wito ngimagi ka bende kidhi e boma ma Migori to ahinya tie olalo mduma Migori tie oganda mathoth matimo ohala e tie genga pa ni ka bende iwacho ni ber ka koro joma chal koda mag ngima gin tiere kamarach ka masira machal koda ma otimre kendo dwaro ni mondo koro piny owacho mar kaunti okaw okang' makar mano ni apayano maduong' no koro keto bedo maler mondo koro masira machal koda ma kik chak yudre e kinde mabiro. Koro pod wago tach ka kambe warito alam machal koda ma mobiro mi mathoth ka otende kod alam ni mawuok e alap maduong' ma Migori. Yes. Jo Juma mana kapok awe idhi akeni ting' en mar sirikand kaunti ma Migori ahinya ting' mar osuptal kanyakla kod ting' mar riko akeni en wach mabende sefuono koso? Ten piny owacho mar kaunti ma Migori juma mokalo nwa loso kod jalup governor e kaunti ma Migori Joseph Mairi obede ne oyango ne piny owacho mar kaunti ma Migori oketo omenda maromo $1 million ma idhi jolgo familia gi mabende nyaka sani koro wito jowetegi ka bende piny owacho bende ne olero ni jogo bende ne oyudo hinyruok mopogore opogore bende nitie osiptende bende gidhi kawo ting' mar wechego mag thieth ka bende machiel kuom bende koro wang'iyo ni to odhi chopo nade familia gi bende singo machal koda mae bende ochopo to jogo mantie osiptal bende singo machal koda mae odhi ochopo e giko mar chenro machal koda mae kowuok e kaunti ma Migori. Kowuok e kaunti ma Migori kwa doteri achiel kachiel nyaka e kaunti no ma Homa Bay kama bende nyawado Ali Abich koro dhi mi mathoth kawuok e kaunti no.